Oi morenya kwa Ramogi Joan kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' mari no dhi yo makare machiegni chenro mar ang'ichwelo kama bende waluonwe moko kuom lipode ma osetimore e kinde mokalo kachiel koda odiochieng' ma kawuono kabende koro kawuono doho ogolo chik mar mondo mi owit oko bura mane tudo kata mano mako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kabende koro wach ma oganda nigo gi wuoro ni to bende yo ma oganda yudogo ratiro ben kare ne jotelo duto kachiel kod oganda koso nitie jomoket kama kare mar yudo ratiro ka jomodong' to koro dong' mondo mi othuthni koda weche magi kao kamano magi e moko kuom weche ma wamiyo pek. Jod bura obogo ng'anyo tich ka piny owacho rem chwalo omenda mag CDF e aguch omenda no ma ok okadho juma manyien. There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Doho oyiene jomin bura were gi bura mar mibadhi maluwo jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Chik ni dhi konyo county government source for funds. Kodhi e pinje maoko, kodhi ir government to wacho ni wan gi chik makoro gayowa kaka wang'iyo aluora. County ma Homa Bay obedo county mar 40 kadho chik maloso ewi agenda mag aluora kod kedo gi lokruok marach mar lwasi. Machiegni nyakwa Ramogi parni inyalo tudori kodwa e mbui magwa mag oganda bende inyalo oronwa ote mari machuok e namba wa 33600 ibiro yudowa kanyo Instagram, Facebook, Twitter kachiel koda YouTube. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Beatrice Elizabeth Otieno. Machiegni achiedh nade chalo manyalo biro kwako chenro mag od bura mamalo kaluwore gi ng'anyo ma jo od bura chano bago ka gisundo piny owacho mondo chwal omenda mag aguch CDF. Twak ewi wach mar CDF ne okwako od bura ma jatend jo od bura manoko Piyo Wandai ka owacho ni giikore mar thiro chenro mag od bura kaponi ok ochwal omenda go. Jatend kweth mathoth gi Kimani Ichung'wa bende ne otielo wach ewi midhiero no. Achiedh nade ewi CDF ne ochakore tok do ng'ado ni agulu no ochuogi e tok chik. Would have been honored to ask you, Mr. Speaker, that this matter be directed to the leader of majority, that he engages with the executive and in particular the cabinet secretary responsible for national treasury by next week at the very latest to make an equivocal undertaking as to when the first disbursements of the NGCDF funds are going to hit the accounts of the respective constituencies. And may I also dare say, Mr. Speaker, and this is no empty threat, that failure to do that, I will be moving members of the House to refrain from any talk of recess, firstly, and secondly, to refrain from any engagement on any business. Not until and unless CDF NGC are disbursed. There is absolutely no reason why the National Treasury should not be disbursing our CDF, and I will indeed, as soon as, before even the House rises, I will engage with the Cabinet Secretary so that before we even consider breaking for recess, we have both NGCDF and GAF and all other monies, even those that pertain to our county governments, being disbursed to our county so that government may start functioning in earnest, including NGCDF and all the other affirmative funds. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto otelo ne buch 10 migepe mage mokwongo e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Romo makamano ne igeno ni ne en mar chano chenro mar keto e tim singo mar riwruok mar Kenya Kwanza ne omiyo jopiny e kinde campaigns ahinya to mago ma onego mipek. Jatend piny ema oyawo romo makamano gi lamo moko kuom weche ma jotend migepe otwake